ma samoro wan go iyudo ka jawuoth samoro dhawo e wach mar speed to jowuoth mamoko pako driver ni dhi adhiya wuod Anyango dhi adhiya kamano alewo. Koro confusion bet ei matatu ka mang'eyo jok ma samoro support dereba gi jok ma samoro kwalo dereba kuom speed moriembe no bedo matek. Wach mar sambasa iyudo ka samoro ng'ato odonjo e gari to otamore ni kik ket sambasa bathe ka to jawuoth madonjo cha konye ni neno ka tekni to kidhi nyiew mtoki. Magi gin weche mwaromo go e matatu kinde ka kinde. To wakwayo jowuoth ma thurwa ka te ni ngima yudo dichiel kik watug kod ngimawa kik watim trial kod ngimawa ka ajali otimore to inyalo tho kata inyalo bedo kod permanent disability. Wakawuru weche mag arita mag barabara mag wuoth gima serious mokadho nikech en gima timore gi less than a second to owilo ngimani chuth either otieki kata oketi ng'ama ong'ol nyaka chieng'. Omiyo akwayo jowa ni kik waling' ei mtoka ka gimoro amora dhi marach. Obed mtoka mar sacco marwa kata mtoka mar sacco moro amora, gechego te chik noket ni onge gari maringo matatu ka ok ondiko nying sacco e kore. Sama ilor piny ka ok ni ing'eyo sacco sama idonjo to som sacco mantie no. Ibiro manyo ofis miyudi kata inyalo dhi ka polis mi report ma gari no kawne hatua. Ilero kanyo makare ahinya James ka intiere kaunti ma Kisumu. Nyakaramogi Ajwang' in bende ageno ni luwo twak achiel kachiel kamoro amora ma intiere ka bende isumonwa paro mariek ahinya kowuok kuom James ka intiere kaunti ma Kisumu kaachiel kod Josephine ma bende antiere godo e kaunti ma Nairobi kae. Med mana chwalo ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Wantiere live e YouTube, wantiere live e Facebook. Namba wa mar ote machuok 23600 bende nitiere thuolo. Wakawo yueyo marwa mokwongo e twak marwa.